Azimio to Azimio emanerat sani to koro gisiro rowere mag Gen Z mar mondo mi owuog oko. Adiera nitiere kanyo? Adiera onge wachno nikech jadolo kata kanisa ochung kende, nikech kanisa represents God. Wan kaka jodolo wachung e duond Nyasaye, to duond kanisa no kata duond jodolo e duond Nyasaye. Koro ka samoro achiel kuom joneno wacho ne jodolo ne gi kao side, to en wach ma samoro kanyal yiega ahinya nikech wach ma jodolo wacho en wach monego bed ni kuom Nyasaye ka gichiwo direction. To siasa ma thurwa ka kata ma piny Kenya iyudo ka en ochalo en e dhoudi, akwede mag dhoudi. Koro inyalo yudo ni sama dhot moro tiyo to jomoko ungana kono. Koro samoro jomoko nyalo neno ni jodolo nigi akweda ma dhoudi. Tadwa wacho ni Joyce, kaka kanisa nyoro Nyasaye nyotimo ng'wono nye wabedo e bura moro manyo jo opposition nitie kaka jodolo kamanye gilose commission moro mar the people's commission nyoro fungamano nyo ogwelwa kanyo kaka jodolo, kendo nyo wuoyo e weche ma detimore kawuono gi weche machando Kenya, kaka nyithindwa ma jo Gen Z nyalo terore mos, to ji nyalo bedo piny mondo wuogi ker mar piny mondo Kenya obed gi kwe. Koro wan kaka jodolo ok wanyal kao side. Wan tijo maduong' en mondo kwe obed e piny. Koro mane gima nyalo wacho Joyce ni kaka jodolo kata kaka kanisa wan neutral mondo nying Nyasaye duong', Kenya obed gi kwe, ji obedi gi kwe. Mane gima nyalo wacho. Dr. Duncan in korka kori kanisa sebedo kan ndanya bathe achiel